ni nyinga Milton Ochieng Awuor. Piny Kenya odonjo winjruok gi piny mar Dominican Republic mar rwako obila ma Kenya makedo gi jonjore e piny Haiti e piny Dominican Republic e sama giyudo hinyruok moro amora. E winjruok mar medo kedo gi arita e piny Haiti, piny mar Dominican Republic ma gin jirande mag piny Haiti dhi konyo Kenya e rwako jogo eko mohinyore e pinyno kendo chiwo thieth motelo ne duokogi e pacho ka. Maeri en winjruok manoketi e kogno e kind jatend migawo mar pinje maoko pacho ka Musalia Mudavadi kod nyawadgi ma piny Dominican Republic Roberto Alvarez. At the bilateral level, the signing of the two memorandum is very, very important. One, in support of the peace mission, and for us to be able to work with you whenever they need help. We appreciate and thank you for that. Secondly, we believe that there is great opportunity for us to develop stronger links, starting with our diplomatic engagements through our two ministries of foreign affairs and the institutions there. So that covers the second aspect of the memorandum of understanding that we have executed today. We want to learn from you on how you're able to capture